wan gi gimoluongo ni National Road Safety Action Plan. Mano bedo launch dwe mar ang'wen higa mokadho gi president. A National Road Safety Action Plan onyiso okenge ma sirikal oketo mondo mi one ni masiche matimore apaya magwa odok piny kuom quinquennial period e higni 5 ma chakre higa mokadho nyaka higa 2029. Aya, kuom king'iyo mano bende koriwore kod mano wan gi gik mwaluongo ni pillars, yani sirni mag safety on roads. Achiel kuomgi wan gi gik mwaluongo ni safer roads. Safer roads emoting'o kanye emergencies matini jok maloso wang'ayore nyaka los wang'ayore mabecho. Mabecho ni nade? Wang'ayo nyalo bedo maber to king'iyo bath wang'ayo bugo mantiere lich makata ka gari okier mana matin waluongo ni it is unforgiving. Matin ni safer roads nyaka bedi ma forgiving matin ni kata ka ng'ikruok moro timore to severity kata inyruok dok piny. Matin ok obed bugo makata ka gari onyumore to kendo mane mamedo hinyo joma moko. Mano safer roads. It is a pillar in road safety. Aya nitiere pillar miluongo ni safer vehicles. Koro kaka an as ENG Opere Nyaroya kipenja ni what is my contribution on safety on roads? My contribution is to ensure safer vehicles because I'm in charge head of vehicle inspection. So my contribution and ng'iyo niya vessels maringe wang'ayore wagi, how safe are they? Inspection is to ensure nyaka nyisni gechegi gibecho mechanically and environmental matinio okagigola iro moma bende lich. So e penjo mopenjo no ni design of vehicles ni man bende nyaka ng'i adieri mano is very right. Bank accident notimore in Tulele around 2013-2014 sirikal no kelo no biro gi standards mwaluongo ni KS 372. Inyalo google ng'ama winja inyalo timo ne googling KS matin Kenya standard. Kenya Bureau of Standards amaloso standards through multi-agency groups biro tiloso standard. Nikech nofwenyo niya geche kaka buses, public service vehicles, especially buses nigero thurwa ka mane onge any guidance. Koro ka gari nolwar kata bedo accident moro mana matin tiyudo ka the body shear ong'injore obanore ma debe ni no gere gi standard maber tinya yudo ka ngima jomoko obedo protected. Omiyo from May 21st 2017 Lofario kota paragabiro from May 21st standard miluongo ni KS 372 came into effect. Standard ni NMO guide kakigero public service buses Kenya ka nobedo revised 2019 masani motiyo gilo ni KS 372 2019. Koro NMO guide ni gari kigero to nyaka ng'i ni chuma mane mitiyogo, welding type mane mitiyogo. Masani itiyo gi gimiluongo ni automotive steel. Ere pogruok ne gi steels mamoko. Pogruok ne niya en onyalo absorb stresses makata ka gari olwar to okotimruok nade oko ng'injre kata banre kamano. Mano koro sani on answering him adieri from 2017 watiyo gi automotive steel building of buses. Aya kati bed geche mag sikul bed buses makawaida king'iyo kata mna seats, the width of the seats from that time chon inyalo finyi inyalo di to sani it specifies standard the minimum width of a seat and 40 centimeter. Leg rest o specify 660. Mondo mikikidiri ahinya kata ng'ama bor to be ni okdi ahinya makilor timanyo mana ng'ama ruai. Aya oketo kata gimiluongo ni priority seats. Ibiro neno geche moko nitiere seats madongo kaka makata ka the elderly kata jok mayach gin gi priority seats. Yes, seat belts. You can get 3-point seat belts. Seats, Mabud driver seats are open. Nigi 3-point. Ke kau geche mwelungo ni matatugi. Mabiro koseger welungo ni monocoque. Nitiere sane requirement nyaki ket gi mwelungo ni anti-roll bar.
Initiere chuma moro miketo chien gi chuma moro iketo tok driver. Embe in automotive still it is called anti-roll bar or anti-roll cage. Nikech ang'o mondo kata ka gari ni olwar to koro kik body timruok nade finy banre mondo tiek ji. Gari manotimore ajali manotimore Kisumu. Gari cha noko get in accordance to that standard. Nikech ang'o no gere kapok standard ni came into effect. Gari cha no gere around 2009. The standard came into effect in 2017. NTSA notimone inspection? Yes, it was inspected, but no kogere in accordance to that standard. Standard came into effect in 2017. To gari ni no gere 209. Kori ngeni okinyala apply standard backwards. No koro mane kama pogruok nitie. Man no get not in accordance to that standard. Man the standard came way like 10 years, nearly 10 years. Kagari cha no se timruok nade. No se get. But from 2017 buses magero Kenya ka igero in accordance to the standard. Makata ko lower to severity of the pain. Kagin matatu jo geche biro wacho. Ni sani kitero matatu chakre 2023 kaen van tidwa kiti matatu nyaki keta anti-roll bar nyaki yud certification kore kinyalo keto gachine e wang'ayo. Ntie gimida medo tiato? Mdado mana penjo ni to okay.